Waintie Jarama Lolwe TV en mor mogundho odiochieng' ma kawuono wantiere studio kama indien chenro mar kuku mar wach. Sani eri wantiere kod mor mogundho ka bende wayudo achiel kuom oganda manochung' e welo manotimore e gwenge mag Luo Nyanza. Kendo hapene olwar wayudo otiko mar ODM e gwenge mag Karachuonyo e Homa Bay County. En jal ma bende osechung' e thuolo malach ok nochung' dichiel kende pok ochung' diriyo osechung' e thuolo malach to gikone to ne oyudo gimodwaro. Magi duto ene mobiro nyiso odiochieng' ma kawuono. Maendi en kuku mar wach kod Jeff Lubaka. Rwaki studio jata. Erokamano Jeff. Musuganda wamaneno Lolwe TV nyisgi nyingi. Erokamano. Oganda maluo amuso duto ahinya rwok. To kendo kamuso to dagombe mondo amusi e Karachuonyo kamae. Mana ahinya kendo gitekra te. To Jeff dakwonga go erokamano ne Karachuonyo. Yes. Ya, nikech nyocha gimiya kura maber. Kendo gimiya kura kabisa. Tarik 24 ma dwe mokadho. To kendo joma ne ayombo no complain ne gineno ni kamoro gik moko ne ok otimore maber. Kae to tribunal mar ODM Yes. noduoko wa yiero. To kamoro ba wacho ni maber ne giduoko wa yiero nikech nomiya opportunity mar yombo jogi koro maber maonge ne udoke yiero deriyo Karachuonyo. Yes. Utimo yiero mokwongo jomoko bedo kod ywak kata ng'ur ni ok oyomgi maber. Kae to tribunal ochako wacho ni udogi e yiero. Yes. Kuchako dokta motimo. Amacha kono ayombo maber mabe chunya uduoko ni kare. Jogi koro te ayudo yo mar kito giling. Yombo gi maber e thuolo mar ariyo kudoki yiero. Yeah. Mano nyiso ni sani in gotiko mar ODM. Kendo ange lweta. In gotiko mar ODM. Yes. Mar od bura ma Karachuonyo. Yes. Erokamano ahinya gone jo Karachuonyo kare erokamano. Jothuru agonu erokamano kaka Karachuonyo. Asewuotho kodu kinde malach. Wasedhi e tich matek, wasedhi e tich mayot. Waseneno gimowinjo ng'ato timno ogandane mondo ogandane be ogene. Yes. Ne unyiso ni uyie nasetemo kaka dhano mondo atim kata obedo ni an pok nadonjo od bunge. To umedo jiwa, umedo miya teko nikech kitimo gimoro to jothuru yie kendo ginyiso ni gino ber. Duogo chunyi kendo mi jingo matiyo negi moloyo kaka isetiyo. Yes. Erokamano ahinya Adipo Kuome. Nying mar Adipo Kuome ok en nying manyien ne oganda mathoth. En nying ma osebedo e kinde ka kinde ka bende goyo ute mag fwambo koni kod kocha to moloyo e yore mag siasa. Adipo Kuome nyiswa ni to in ne chako chung' e siasa motegno higa machalo nade nikech wang'eyo ni maendi higa mar 2017 ni kende ok higa mane chung'e kende. Lweny ni ne chake kanye. Chutho ji wacho na Adipo sechung' ni mang'eny. To da awacho gima miyo ji paro kamano. Yes. Nikech mano to kadie. Asebedo jakom mar Karachuonyo welfare body matimore gima thoth e gino. Yes. To ing'eni kitiyo ne ji to ji ong'e ni bunge medwaro. Yeah. Koro ji nokawo ni nadwaro bunge kata adhi chung' e bunge. Mano ka ne in jakom Mana ka jakom mar Karachuonyo. To kendo seche duto ne nyinga wuok na dhi chung'. To ne an e chunya to pok naparo nadwa chung'. Nakonyo jowa nikech era man godo gi jothurwa jodala ma Karachuonyo. Koro miyo chung' e parliament. Yes. Malongo achungo higa 2002. Mane manokwongo. Ichako 2002. Yes. E 2002 na chungo to okanyal wacho ni naloyo. Yes, to temo to natemo. Bang' mane na adoka aling ni ang'iya ni to ang'o miyo okaloyo kata ang'o miyo kayudo kura mang'eny ahinya. Na dok mondo abed drawing board. Tapana ayudo the answer. Kanyo mana kame gi paro ni nyaka atim gimoro masako it manyalo miyo candidate mara ka chung' kendo to bedo mopogore gi mar joma moko. Atemo kaka nyalo atiyo gi jok ma ang'eyo moloyo to kuma natiye kapod ane civil service, international civil service. Awuoyo kod gima gimiya pi matero pi Karachuonyo. Gima pok ni kata mbunge matiyo kelo.
hata kele to pugnati ni tero pikarachuon. Yes. Ma pigno kura chaka medo ko masani kuro savji mara nyalo romo kana pirare. Gana prarayo. Mano pima adipo kuome tero karachuon. Yes. Masani oganda watiyo godo. Yes. Kuro ma ini kuro miyo pogruok na duonga inyalo ko jok mamoko mane dwaro bunge. Yes. Omiyo e gagana reyo Gabriel no kachungo kuro achungo gagana ariyo ga pargadek. Mano chunga mara. Ariyo ga biriyo okalo. Nawe okado moda angia ne tangomo miyo 20 tuo ne okidhi. Yeah. Kuro tuo 7 okalo. Yeah. Apaga dek tichaki chung. Apaga dika chung. Mama chako timore paga. Amatu ko na iya chawi. Iya choge chama bera ayombo properly. Apaga dek ni yombo. Mabera. To dak ni bede bumi e od bura. Matinde to kaero mondo anuo gima nokadho. To gima duonge ni gilal ge kuja. Yes. Yeah. Ne gilal ge kuja mabudu akelo tungi ni kidogo. To ne akone jini kata kinbe maudio chiengo ge ganyo. Yes. Kuro ne wewe kamano. Na wewe kamano. Kuro 2017 ni amama ne ochako chiero jugi mag chung. Kaka 2013 na loyo to na bedo denied the opportunity madhi e bunge ne chunya obedo gi mijingo ne kare jowa koro seneno ni an gi value to them maka bede bunge to nyalo konyogi ma omiyo 2017 makoro wantie ni na achungo kendo na achako gi primary meeting e party mar ODM to ema watimo yiero mokwongo tarik 24 mar dwe mar ang'wen makoro nokadho ni na yombo mana kaka asewacho to kako kane nitiere jomang'ur to tribunal mana kaka luwo oketo wadok e yiero yiero mar ariyo to kuna yombo mabor ma weche ne kuru kwe. Yes. Omiyo koro achomo yiero maduong' mar dwe mar aboro. Dwe mar aboro. Kapok idhi kanyo adipo agoni lokono ng'enya kendo aneno ka ichalo ng'ama bende osebedo jakinda miwuoro nikech nitie oganda moko ma samoro chunygi gore ka gisedhi e yiero dichiel kata diriyo to chunygi gore kae to giwe oganda moko to nosebedo kawacho na ni osipni madipo kuome ero nochako chung 1987. Gima ber ero ni kawuono nyiso maber ni ichako mana higa mar 2002. Iwacho ni maybe kony mane isebedo ka ichiwo ne oganda ne nyalo miyo jomoko passive ni ne ichako weche mag siasa e kinde kweko. Adipo udo kuome nyiso ne to kinda ni in igole kanyo nikech oganda moko chunygi jagore e weche machalo kamano. Ing'eya kata mana dholuo wacho ne jakinda makeyo to bende ka ng'eyo ni gima timo en kare. Yes. To kendo ka aneno ka ji miya support to kendo aneno malong'o ni support magimiya ni nyalo miya tunde gol ma yie ma ji nigodo kuoma noendo en mijing'o maduong'. Miyo ok anyal jwang'o jok man gi mamiya mijing'o ok anyal jwang'o gi ajwang'a ni an kora wegi pok nawe jo karachuonyo kama gine gigeno kuoma man to gima osebedo kuoma gima kete chunya nadwa mdatim awe mna kan gira tiro kabisa ni kikadhi nyime to kama neno ka possibilities mag yude thoth. Yes. Ukanyalo wewe kamano. Kamoro mano gift mar Nyasaye mano ukete chunya. Omiya mor ni mijing'o no masebedo godo kinda no masebedo godo to gera masebedo godo gi jokarachuonyo. Omiyo no ka give up, omiyo no ka wewe. Mani mukela nyaka kuro. Ma in kod geno duto ne ibiro tiyo ne oganda ni maber. Kaka setiyo negi. Kaka setiyo negi. Ero kama na nyodi popo mabro kaw yo matin kwa duogo kaendi to dwa chako ranga chiel ka chiel to weche mag welo gieki in kaka dipo kaka one of the participants mane participate welo gieki nyalo sone to negi denare ne wang'eyo ni nitie jok mane nigi ng'ur koni kod kocha ka chiel kod jok mane yo wadwaro wang'ene to jogi eki paro ma in godo ne gine chalo nade kae to bende wadwaro ranga chiel ka chiel kech gwengwa mag Nyanza keseudo tiko mar ODM to mano wanyalo wacho ni koro kaka wuok kodi sane warito mana mondo miyo biyo sidhi kaka jogoro kata kamano wang'eyo ni mano to biro biro wadwaro ng'ene to gin paro mage ma kore nyalo bedo godo ne jokarachuonyo kane wan ka iliko dichiel hoya chane ne wacho ni isetemo tiyo ne oganda ma jokarachuonyo to kata kamano
capacity mwandu ema onge ma oromo madang ikonygi go kaka digom konyogi. Sani nenore ka koro ichimo wanga yo menyalo yudo mwandu nero mar konyogi kadi pone gichak gigocho ni dwe mar aboro. Wadwang'eni to chenro machalo nade madipo kuome biro bedo na godo oganda. Moro intejera malolo TV audio ching makawuono ntiere e studio kindly kod achiel kuom oganda mabende noyudo tiko mar ODM e laro kom mar od bura ma Karachuonyo. Ntiere kod Adipo Okuome mabende en wuod Karachuonyo. Chaka mi thuolo imoso oganda. Erokamano anyaro Jeff. Amoso kendo oganda Luo, amoso kendo oganda ma Karachuonyo. Kama ae amor mare wuoyo kodu Lolo TV. Erokamano Nyadipo. Kane wadhi e yuon wawacho ne mondo waduogi mondo wanyiso ni to process mar welo manotimo kod mondo buche gi kaka achiel kuom ng'ama nene okaw thuolo mabende odhi e welo gi eki. Inyalo wacho ni generally welo ne ochalo nade? Well, mokwongo danga wacho ni ODM ne nigi tich matek. Ya okoyot. Honestly. Inyalo seyo kwang to be segweno. Tich mane gin godo iyudo ka jomoko ochungo to kata imbu golo ngine kwa nyadhi to chung to bende odwamro dhi nikech odwamro oti gi panya root koro jok mane board mare yiero no nyaka admit ne gin tich matek. Yes. Ang'o mane keto tich matek? Tich ne bedo matek nikech ng'ato ka ng'ato ne dwaro ni nyaka ene modhi kata jopiny ok opuodhe to dwamro ene modhi. Mane to kende gima rach. Jo poko land democracy mondo giyie ni gima jopiny owacho nyaka bed final. To jomoko ng'eyo ni ka jopiny odagi. Yes. To koro luw yore mage ma in mong'eyo wuon. Maendi miyo kata mana joma ne rango kaka yiero winjo bedi. Yes. Tich matek saidi. Kato bende samoro ji be chung to adieri owinjo prepare for chung ko ji chunga nikech chung. Yes. Ka nyisi kuom ranyisi Karachuonyo. Yeah. Igani endi nomination mar ODM. Mano endo emwabede gi the largest ever number mar contestants. Ne gin jiedi. Mono any time ne uni jiedi. Ka kiri wogane ne wanji 18. 18. Yes. Mano chung ne dwaro kom mar Karachuonyo. Gi dwaro kom ta achiel. To ji 18 ne dwaro. Moko kuom gitu kana jo Karachuonyo Kenya. Ang'o maber Karachuonyo ka indi ma oganda no wuok mana marom kamano. Karachuonyo to piny maber kata imbe di gom. Idagi gwengewa. Koro ang'eyo. En piny mochiek. En piny madhako. Koro ji 18 no wuok oko ka dwaro kom. Ka gidware. To in Adipo Okuome ema oganda wali. Agone gero kamano. Iparo na mo mine mane giyieri oganda 18. Tich ma setiyo ne gi over the years. Honestly, jogi ne ok nyal mach. Kata gimbe ne gine ame mumi ambe ne surprise. Nikibiro bia in this large number. To ging'e ni ok nyal kaya ni jopiny mane yiero to gimbe ne ging'e ni malo to ok nyal nyala. Tich misetiyo en tich malach. Oya. To kendo bineno. King'iyo poster mara ondikne nadwomdo get the message. Yes. Chung but giri misetimo. Mane slogan mane mane? Yeah, chung but giri misetimo. Giri ne miusrigo. Kiki chunge gima poketimo misengo na nyopi. Yeah, to nikech wach mana biro dhi timo. Yes. Honestly, I'm telling you. In ni chung but gik miselos. Yes. To kendo giko bago pichagi. Kendo ji be neno bi onge ng'awach ni mano kadie. To joma moko gie abiro dhi timo gini, abiro dhi moko chiegni wach no biro ng'iewo ne ng'ato ka ng'ato ndege mondo oringo. Mondo lingne gi ombulu. I'm telling you, nikech ing'eni wach mar abiro dhi timo ne. Yes. En a certificate for anybody to wacho miriambo. Yeah. Koro ne wacho ni ji ochung but ema gisetimo. Miriambo ne ng'eny gi gik abiro dhi timo. To mai mosedoko wachien ahinya ruok. Emomiyo ne an abiro gi slogan mopogore. Yes. Chung mana but giri misetimo emiusrigo. Yes. Koro maendi ema ne usori nego jo Karachuonyo. To kendo gin be mane kata ka rale mantie
ka wacho gik ma kadwa wacho gik ma gisetimo to gin magiringo gi olo giwacho koro ne an gi tich mayot kech ging'eyo yeah. Tinyalo wacho nang'o kaka welo ang'e ni nitiere jok moko ma bende ne ok omor godo, jok moko bende neno ni welo ne ok otimo maber. Sani wantiere kod candidates mathoth ma bende wuok kaka independent candidates. Ma indi gik mane pok wanene gwenge mag Luo Nyanza. Sani eri wachako nene. Paro ni ma indi nyiso nang'o? Ing'era dieri jomochungo independent kamoro gin gi reasons mopogore opogore. Mag joko reasons mag jomoko kamoro nyalo tama wacho nikech akiagi. Yes. To bende nyalo bedo ni gin gi good reason, I don't know. To ka awacho kamana wuona ae. Yes. To chutho ka iwacho adieri to jowagedo yie gi polisi mara ne. Yeah. Ne wasetieko yiero. Ne jokarachuonyo oseyiera. Agoero kamano jok mane ochung' koda nikech ne bende gimbe gi timo democracy. Ne gi exercise democratic right margi. Yes. Omiyo chunya ler kodgi. Gin jodala gin osiepega. Ok anyal neno kodgi marach. To kendo akone gi niya, sama koro wagikani, wariwre wabed gimoro achiel mondo watine karachuonyo. Yeah. Mana kaka nawacho 2013, dagi neno niya, kawuono ok in the beginning, ok in the end. Kiny be piny ruwa ruya. Omiyo ka dipo dhi sani, ok oulo ni in koro ok ni chak iyude. In be riwori ka dipo, utiyo ne karachuonyo maber ji oneno. Yeah. Banga dipo bedo jadonja go marach. Omiyo kakora ang'iye kaluwore gi mano tawacho ni ka ng'ato pod dhi ochungo independent to ochungo independent jokanyo mabiro gocho negi nikech jok mane otero adipo yiero mokwongo kendo mar ariyo madipo yombo gi gono to jogo gogo mabiro gocho tarik 8 Jun. Adieri mondo bed ni gimoro timore kawuono ni koro ichaki yombo adipo. Da paro ne gini ya kama chalo karachuonyo en ODM domain en stronghold mar ODM. Mawach mar independent candidates di kio kene future gi karachuonyo. Tek zaidi. At least Raila Amolo Odinga mfudotelo ni ODM. Kiriakto kiketsa. Okay, make it. Party ni noendo. Party ni noendo. Teach ma youth mondo yombi. Yes, who can teach my youth. To ka oyier ni can teach my youth. To dogina yombo kane poda chunga kaka dipo kuono. Ne waduto wane ODM temana yombo. To sani koro kan adipo kuomes candidate. No. Koro an ODM's candidate. Koro can belong to myself. Koro an ODM candidate. To kana yombo kane an myself alone. To kuro ODM kuro kende ma oketa achungo kanyo. Surely to inipone mani di yomba. Da penjo mana one thing. Tieni neno ni ji kuro gochi ni owe ODM owe ODM gochi ni to in candidate to in independent. Jeff da wacho ni ya independent to tell now. Ichung emi wuon. Achung kendi kaka Baji en mari kendi. Manifesto en mari kendi. Kamidwa chunge bende en mari kendi. Party leader biongego. Party leader biongego. Kata party be mora biongego. Surely. Ala wacho ni ya. Kane griyeto kana ni omanyi kata mana party moro. Monyalo chung godo so long as ni enie marwa maduong' cha. Maduong' na ma. Inge. Wach nege wacho ganda samoro ng'ato kung'e. Jatendwa ochungi NASA. Yeah. NASA. Ka intie te nyalo wacho nta poda nanda party leader marwa. To ma in party leader marwa be isewuok e weyo kocha. Yonge gi party. No nyo kage wacho ni na chung kaka independent candidate ta support Raila Odinga. Wacho ken. Ka wacho en abero ni mane dine kwa bedo kitabu wa karachuonyo igagana riyo. Toki igagana riyo ga par ga di mani wadung makoro waunge kata MP. Ngati nyalo wacho MP uno de kanye MP matiyo nyaka sana. Rege dong nitie. In fact amba kiat modhi ya winyo no dhie Jubilee to bindo tamore ai kom mani wan godo. Kuro miya nyalo wacho ni ana kiat modhi. Okinge kumai.
difwenye. Erokamano ahinya Adipo kuome. Koro nyisane kaka jal mabende wal kod ODM e gwenge ma Karachuonyo. Mano chal mana ka gima in to isebedo jod bura ma Karachuonyo. Kochakore higa mar 2018 bang' yiero mar dwe mar aboro. In kod chenro machalo nade? Kadipo ni oganda odhi e yiero mar dwe mar aboro mochako gone ombulu magi confirm ni en Adipo. In kod chenro machalo nade ne oganda giki? Kaluwore kod weche misetimone mag kony, kidhi to koro kony dhi bedo nade? Koso kichaki donjo to dhi bedo kaka wasebedo kwaneno jotelo ma ka odwaro to entie kod ka odonjo koro lal no. Moko awacho gima mathin kanyo. Aka ok dang awachi ni asedonjo. Yes. No. Yiero maduong' en tarik 8 dwe mar aboro. Omiya kwajo Karachuonyo. Yes. Kamoro amora ma gintie. Kogik chieng'no ng'ato ka ng'ato owuok gi kuche obi ogona Adipo kuome kura. Ka ato wone jatenda maduong' kura. President Raila Amolo Odinga. Maendi gima duong' wan godo nyimwa kae ma okadwa kao ni gimoro osetimore maber kapok Raila Amolo Odinga odonjo e State House Adipo kuome odonjo e bunge. Koro kasewacho mano. Yes. Eka nyalo dhi e point mi wacho ni to kidhi to koro nang'o. Bini dhi lal ne oganda koro kata simu ok yudre. Koro Adipo en ja Nairobi. Koro jo Karachuonyo mano ogombulu ka koro gino ti jotelo mathoth tiyo go oganda kaka oinga. Otiyo kode kaka olalo. Okalo go kosechikore kocha to wegi malo kanyo. Japanese history mara speak for itself. Nikech adier sama no ginyaringe Karachuonyo kaka iwacho ni Dipo ni nyalo timoreno. Yes. Ne en sama wase chieko gi gana ariyo gi 13. Nikech mane ka deringi lal. Mane madina ringa lal nikech ka pesa to natiyo. Gima ka tekra bi natiyo. Ka miyo ji project natiyo to ok na yudo gimoro. Ni mane sama chunji bede mang'aw miringo na. Mane maderingi. To ne ok. To ne okaringo. Bende atwira nyaka gi party. To tok mano makoro watundo kama wan tiene. Ka jo osemiya tarik 8 dwe mar aboro magimiya kura makora donjo. Yes. In fact koro ka gimbe biro bero ni koro ginyisa ni wan kodi ka gisebedo koda. To ne atwira kodgi kani ok ayudo gini. To ka koro ayudo koro winjo mi atwira kodgi ne chuth. Wacho kamano. Mpango mara en ang'o kodgi. Achiel mpanga maga to na asechako dhi nyime. Gima nyalo wacho ni ne chako tich. Yes. Ako ni wach pi. Ne chako 2013. Yes. Odhi nyime. Koro ka gimiya teko mondo koro ane kaka nyalo chopo wach pi ni. Yes. To koro anyalo tiyo gi teko momiya kaka mbunge mar Karachuonyo. Mondo adwarie kaka ayudo dona mamondo mi wamed biro gi pi kamora mora. Yes. Bende ng'amo sebedo katiyo kod United Nations. Okapar ni yudo jok manyalo konyi nyalo bedo matek ahinya. Wawache ni ka Nyasaye oyie nikech bende gimi wacho ne momiyo ne akelo mai. Koro miyo okane gima dimi expansion to ka koro an MP. Gima miyo expansion bende matek okane. Koro miyo in kod geno ne kadipo ni oganda oling'o ombulu dwe mar aboro to ibiro konyogi e makare. Moriere. Yes. Erokamano ahinya Adipo wuodo kuome. Ang'eyo ni ok in ja NEB kata mar ODM, ok in ja NEB kata mar duond od bura moro amora. To nitiere oganda moko mawacho ni ginyalo bedo kod olo kata vote apathy. Wachore ni nyalo bedo ni giwacho ni samoro candidates mane gidwaro kata gibedo Homabay kata gibedo kure ne ok omi ombulu. Maendi go chunygi koro gi ol kendo giwacho ni gin ka gichopo sa yiero to ginyalo weyo ma ginind gi kura. Jogi nyalo miyogi advice machalo. An gima nyalo wacho en ya sama wadwaro gimoro. Yes. Kik wapar gik moko nyalo bedo maber. Maka wasungu to wacho ni gik moko bedo perfect. Sami menyo tabu wuok e korio. Problems wuok e korio. Nyaka yud pek moko. Richo moko be bedo sami menyo. To ka magi obedo tiringo iwacho ni an kora weyo. Mano ini iwuon gi igori piny kendi. Omiyo da wacho ni yes, moko tinyalo bedo ni okomori. To kata ka ne okomori, nitie achiel mapok otimore. Wadwa mondo wabed gi president be mawang' ne oathurwa. En gi chance maduong'. Kata ng'ata ka ng'iyo to nene.
koro ka iketho gini kata mana nikech MCA mane dwaro oko dhi thuru itamori dhi go kura be ikonyori wuon kata ng'ama ne dwaro MP mane imiyo lwedo oko dhi thuru kata mana madwaro komora mora women rep kata senate kata governor kata mo ka ng'ano oko dhi thuru to koro kun kata koro kedhe goyo ka utamo uwito kura madine otero ng'ato mondo dhi okaw nwa loch koro ng'ati cha bene okodhi ng'ama bo winjo obi okonywa kaka president bende itime mitimo gi koro miyo okodhi iwang' kucho ichake wang' ka iwang'o joluo ihinyo ji duto tende akwayo joluo ni kauye wabed wi josinani wacho motelo ni ng'ama timo kinda ema keyo kik wawe mirima moro ma wan godo chieng' podhnwa godo mano endo ka ng'ato weyo mano timore in iwuon be ikuong'o future mari omiyo akwayo ni kuyie wawe mosekadho wadhi nyime jatelo marwa tarik 8 dwe mar 8 wagone kura tete mungi ng'ato moro moko gone kura kendo wawuok chon sama upare no be mupare adipo kuome kija karachuonyo mondo mi watim gima wadwaro manyalo konyowa korka tije mamoko mag MCA MP gima moko goye kawe mar president oko kiny be manodhi chieng' to ka duoge mar president ka ikawe now you probably will find me you lose it forever mano miya konia kiki tim makosa machalo mano dichimore yuagi to kini yudi ng'ama no ywe pi wangi dichimore mara yuagi to kini yudi ng'ama de ywe pi wangi kete ma makosa aina no yero ero kama na nya adipo kuome jalo mbele no wal kodo die mondo mi uting bendera margi od bura makara chonyo adipo kuome wachni mogik nyalo bedo godo ne oganda ma jokara chonyo le jokara chonyo agonu weru kamano anwayo nagonu weru kamano aero unyiso era ukoda kura mane wagoni to mano endo ne gima watimo mondo mi watundi kama koro wadwa tunde ne lwene pokoruno omiya kwa unitari ka boro dwe mar 8 wawuoguru oko kapok na aleto down to yeuru ni okabila to down jothurwa unyis ng'ata machielo ma nochungo koda kata gi ng'ama chielo ni an chunya ler kodu mana kaka ni chunya osebedo maler kodu seche te to kenda kwania upar tarik 8 dwe mar 8 ni ugochne jatendwa maduong' ugochne kabisa mondo mi wang'ni wambi lojni utundie korwa koni endi jotelo ma wetegi magin godo e NASA agone gero kamano nyocha gi yere mondo en obed flag bearer kikwa betray that good faith mane ugendi mamoko uchiwono ero kamano nya Andrew Adepo Okuome mano ero enyingi ma oganda ng'eyo godo maber jalmano yera chiel kachiel kod tiko mar ODM mondo mi oting bendera mar ODM e od bura no ero ma Karachuonyo wan bende kaka Lolo TV wagoni wakwayo ni hayo maber kendo bende wakongratulate kuom yudo thuolo machalo kamano nikech ok en gima yot wang'eyo weche mag campaigns wang'eyo what it comes with obiro gi weche mapek malich obiro kod weche mathoth mag tiyo kod omenda pile wagoni wanyisi ni congratulations kendo wageno ni wakwani hayo maber kajo Karachuonyo neno ni en Adepo ibro wacho mano ero kochopo tarik 8 dwe mar 8 mana kaka iwacho ero kamano kuom kaw thuolo mari mar biro Adepo Okuome e studio kaendi nyako chakora kendo ero kama sai otelo mano ero nen kuom mar wach koda